of the operations of the Independent and Boundaries Electoral Commission. The commissioners, now their mandate, kaka supervising and conducting elections, voter education, continuous voter registration. Ojojo dira bati gimadwa ni mondo wawachi moloto ne makolwal gini joma among the stakeholders mane space mar puonjo ji weche lonyi kako ni weche mag yiero tin. Chik one go in black and white. The constitution is very clear. Not the law is very clear. The constitution is very clear in terms of conducting and management of elections in Kenya. Gima ng'ikruok mwasebedo wapoda wacho nyaka ne wabedo katiba 2010, wabedo gi yiero mar 2013, wabedo gi yiero mar 2017, wabedo gi yiero mar 2022. Gima makolwal wacho ni electoral circle ni openye ne ang'o mose miyo audit ok tim from 2013 up to 2022. Now we are now almost getting into another electoral cycle. Nyalo bedo dwaro mar ng'ato wuon kata kweth mo. Gima kelo ma kaka nase wacho cha ing'eni the commission bende nigi mandate mar regulating and the conduct of political parties. Tiene in charge of jogi nominate and they register candidates for elections. And candidates, we have independent candidates and majorly ngengi wuga from political parties. Koro gimosekelo ng'ikruok e gini kata mamiyo space makolwal wacho ni thuolo chuok ni. Thuolo bedo machuok nale to secretariat ne nitiere matiyo. And more importantly so also, the secretariat implements the policies as formulated by the commissioners. That is what they implement, apart from the administrative functions in terms of day-to-day running of the office of the IEBC. It has been deliberate. Some political players, any political parties, Josiasa, modonjo, nyalo dwaroni ka gidonjo gi yo man ntiere ng'ikruok moko to ginyal dwaro ni mondo gimi thuolo IEBC mondo odin kuonde ma mianya ma pi nyalo chwer godo kuonde ma chwer go ok ginyal dwaro ni mondo odin nikech gineno ni kodin to samoro ka mane yo mane gidonjo godo e office to tiende mano koro joma nyalo bedo oko to samoro bedo ka jomosebedo kane go koko ne bwana we need IEBC reforms. More importantly, my platform monego wachi gigi mondo jopiny bendo bed gi ng'eyo. Kane watieko yiero ma 2017 kwa we ma 207 mar Kibaki cha. Wan kaka coalition mar CORD NASA. NASA, yes. No complain we want IEBC.